e Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien. Doho oyudo kod ketho jago manyinge Mugo Wairimu ma yande odonjne gi ketho mar tayo chenro mag thieth ma onge lesen kendo tiyo kod klinik mare kaka nyamrerwa ma bandia mar rocho ratiro mar mine ma odhi konyore ire. Mugo Wairimu koro rito twech mare ma doho dhi golo tarik 21 mar dweni. Flora Atieno miyowa ler. James Mugo Ndichu, mong'ere kaka Mugo Wairimu, ne oyangore kaka nyamrerwa e kar thieth ma Prestige Healthcare Clinic e boma ma Nairobi, kama ne doho oyango ni otayo kar thiethno maonge lesen kendo ne oonge gi lony mar thieth. Wairimu ne ochwal kawuono e doho kama ne oyangore ni ne omiyo jotuo ma wakeini yedhe gi paro mar rocho ratichgi e yor bembo. Doho bende oyango ni kar thieth ma Prestige mane otayo onge lesen. Kaluwore gi jamin wach, Mugo ne obambo miyo moro e kar thiethno tarik 1 dwe mar 11 hik 2014 tok miye yedhe moko ma ok ong'ere. Achiel kuom joneno ma ochiwo neno mare e nyim doho olero ni Mugo ne ochuoyo yath jatuo moro kendo pache olal, bang'e ne oduogo ochiew oyudo ka oonge kod lepe ma iye. Ne okwong make e hik 2015 kama ne otayo chenro mag klinik e kar dak ma Githurai 44, kaunti ma Kiambu. Tok higni 3, Mugo ne olando duogo mare e mbui kendo dok tich mane otimo maonge lesen. Ne oloko nyinge, nambane mar sim, klinik manyien miluongo ni Milan Medical Center e kar dak ma Kayole boma ma Nairobi. E buche 12 duto ma osesom ne Mugo Wairimu, osetwo dhoge kendo mako chung' motegno ni oonge kod ketho. Kata kamano, gikone doho oyude kod ketho go duto. Twech mar Mugo ibiro ng'adi ayanga tarik 21 mar dweni. Flora Atieno, Ramogi TV. Jopuonjre skunde sekondari.